Machiegni wadonjo e weche mag tuke. Tim mar Kenya biro ting'o bendera mare tuke mag Olimpik higa ma 2028 ibiro dier makare kendo tiego maneno ni Kenya yudo midila mathoth e tukego mibiro bago e piny Amerika. Kenya geno chwalo jotugo matindo mar raga manigi were piemgo gi geno mar chako monjo dero mar midila e piemgo eko. Jakom mar riwruok matayo ng'wech aka Barnabas Korir wacho ni gibiro chako ikruok chon kendo yiero jotugo manigi were kod lony mondo mi oting' bendera mar Kenya. Bendo yango ni gibiro tiyo machiegni kod piny owacho gi migawo mar tuke maneno ni jong'wech donje kambi kinde mowinjore kendo yudo kocha makare ne piem mopogore opogore ma Kenya chano chwaloe jopiem. We are trying to find a different way of actually operating. This is a new team and we want to do things differently. Differently in the sense that we have to have enough time to prepare the athletes to compete, especially those who qualify, so that it doesn't mean that Kenya will only go to participate, but they have to go there to compete for medals equally like anybody else. To do that, it requires proper preparation. And that's why we have started now discussing with federations so far to see what programs they have for the athletes, what they are looking forward to as they move towards the 2028.